Nyakwaromogi tich ang'wen mogik e dwe mar auchiel higa mar 2025 intie kama kare kaka pile mar mondo mi yud weche manyien mago bendo non kendo do eyo makare mathoth timore odiochieng' makoro nyakwaromogi odiochieng' manyoro ng'anyo nyobagi kod kweth ma Gen Z mane en mar 10 kata kamano tok ng'anyo mathoth korka fwenyore mag manotimore odiochieng' manyoro kweth mopogore opogore wuok oko kendo chiwo pachgi golo dhogi kaachiel kod ng'anyo manotisi kaka mano mar 10 kata kamano ji oyudo lal mathoth ok lal mangima kende lal mar mwandu kethruok mag ohala mopogore opogore kaachiel kod ywak mapod medo wuok koni kod kocha tok ng'anyo manobagi bende e kaunti mano ma Isiolo gavana e kaunti ma Isiolo bende othichoko MCS 16 kuom 18 ogombulu mar yango ni ogiyie kod kaka gavana osebedo katayo kaunti no ma Isiolo mana bende gavana owuon okwedo apisas mag obila bende koro e kinde mane gibago alam margi oyango ni gin jogo matimo ting' margi kendo gidwaro mondo mi kwe obedie kind jopiny kaachiel kod apisas mag obila kaachiel kod weche motenore kod loro moko kuom ute fwambo manotim odiochieng' manyoro weche nitiere mathoth nyakwaromogi kata kamano magi weche maomiyo pek. Haja yao kubwa I think ilikuwa kuharibu kwa sababu hakuna vile mtu atakuja achukue mali ya dhamana ya pesa mingi alafu achome. The mobilized protesters especially along Kiambu and Thika Road were chanting it's time to take out power. Johala kwano lal mowuok e ng'anyo manyoro ka jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen yango maling'ling nyiso ni nitie joma ne chano loko sirkal. Kameniacha na mtu yako na 2 months na wewe mwingine yako 2 years ako na cerebral palsy like I don't know even what I'll do. Just want justice like Kwanji moyangi ni osetho kaluwore gi ng'anyo manyoro chopo 15 kama kuom familia bende ywago ratiro ne wedegi. Gavana ma Isiolo Abdi Guyo thichoko gi MCS mar kaunti no kagiwacho ni otiyo marach. Nyakwaromogi kaka pile inthuolo mar mondo milos kod alaiwa duto mag tudruok gin mago moyaw 3-6 nono ng'anyo e gweng' mane intiere kata pachi chalnadi tok lipode mopogore opogore wuok kaka ng'anyo no bedo odiochieng' manyoro nyalo orona ote ni namba mar 3-6 1 kachiel YouTube Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV wago kodi mbaka nyinga en Ochieng' Emmanuel jaloko marwa en Belinda Phillips bed kode chakruok nyaka giko. Kawachako eni jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen noseyo gi duol motegno ng'anyo mar rowere mag Gen Z odiochieng' manyoro kowacho ni ne en chenro mar temo loko loch mar jatend piny Kenya William Ruto. Murkomen wacho ni rowere mane oketo bila gi ng'wech ma iye pek e chuny boma Nairobi ne oom kowuok e gwenge mamoko kaka jafambo marwa Chris Owino leronwa Murkomen bende wuok tung' mosuo kod kanisa mar Kopere kod jombetre ma wacho ni siayo jopiny. E kar saa 9 mamidhiambo jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen owuok e apise ma Harambee House ka otene kod jodito e migawo mar arita. Giduol motegno Murkomen ne oseyo ng'anyo mag rowere mag Gen Z mane okwako pacho kae mangima odiochieng' manyoro ka owacho ni en chenro malong'o mar temo loko loch mar jatend piny William Ruto. This is nothing to do with protests. This is nothing to do with freedom of expression. It was an unconstitutional attempt to change the regime of this republic. And this is therefore, yesterday what the police did to foil was they were able to foil an attempted coup. Murkomen bende oramo ni rowere mane oketo obila kod ng'wech mar tipo e chuny boma maduong' ma Nairobi ne ogol kowuok e gwenge mag Masawa. What happened was not spontaneous. It was not random. It was deliberate. It was coordinated. It was funded. And it was premeditated and politically instigated. All these goons who were brought all the way from Murang'a, some of them were brought from Nyeri, some were brought from Kirinyaga, most of these goons were left in town. Some were left in Thika Road. Kalore gi Murkomen, sirikal oseyudo maling'ling ewi jogo mane ochano siayo kendo siro ng'anyo manyoro kod kony mar omenda. The mobilized protesters, especially along Kiambu and Thika Road,
were chanting, "It is time to take out power and occupy State House." The massive looting had a clear motive to cause fear and target properties of politicians and civilians allied to government and innocent civilians who were just going about their business. Utefuambo, utelamo kachel kod jombete mag pinje maoko bende okodong chien e kinde ma Murkomen otudo gi kod nyayo tulo e pacho kae. There will be no bishop, neither Catholic nor Anglican or any other church leader who will come public to defend the police. I know that. I also know that no diplomat will come to public to defend our police because it is not in their interest for Kenya to be a safe nation and to be a prospering country with full democracy. All those people would prefer anarchy, chaos. Motelo network mare, Murkomen kod ogai magarita kwe pacho kae, olimo kuonde ohala mane oyudo lal e chuny boma maduong' ma Nairobi ka osingol sirikal dhi kawo okang' mager ne joma ne omonjo kuonde ohala ma kamago. Odiochieng' achiel bang' ng'anyo mag rowere mag Gen Z, sirikal oramo ni ng'anyo mar odiochieng' manyoro ne en chenro mar temo loko loch ka bende gisingo mar kawo okang' mager ne joma ne ochano chenro ma kamano. Chris Owino, Ramogi TV, Harambee House, Nairobi. Ka pod wantiere weche motenore kod ng'anyo, jalup jatend piny Kenya Ngire Kithure Kindiki oseo jotelo kod kanisni moko mowacho ni ne osiero rowere mondo wuog oko kendo timo maundu e ng'anyo mane otimore odiochieng' manyoro ka gijiwogi ni gin kod ratichgi mar ng'anyo. Kane oloso e kaunti ma Kiambu, Kindiki ogolo singo ni gima chalo kamano ok bi ne kende pacho ka. Owacho ni jatend piny ok bi yie mondo mi piny Kenya odhiye mudho. Oyango ni nitiere paro mamoko mopande mane oganda ok ong'eyo kalure kaka tesendo bila ne owang' kendo gi kaka chenro mamoko ne ota. Serikali haitaingilia uhuru wa wananchi kujieleza kwa sababu katiba inawahakikisha huyo uhuru. We cannot interfere with the freedom of assembly. We cannot interfere with the freedom of movement and freedom of expression and freedom of the media. However, the government will never allow what happened in Kenya to ever happen again in our country. Whatever it takes. Na msiniuliza tutafanya nini? We will not sit and watch Kenya burning and descending into anarchy. A country which burns courtrooms, a country which rapes its women, a country that robs innocent businessmen. Lakini kuna makanisa mengine kupitia taarifa zao walichochea vijana. Hao makanisa, mimi ningetaka niwaulize leo kama ile kazi tuliona jana ndio yale mambo walikuwa wanataka ifanyike. Kuom josiasa koro kwedo tim ma obila tiyo gi teko mathoth kuom jong'anyo wirani chal makamano kelo hinyruok kod tho e kind oganda. Ka giloso kinde mane gilimo jogo manyo yudo hinyruok e ng'anyo manyo bagi e pacho kod odiochieng' manyoro, giwacho ni nitie dwaro mar timo nonro mar fwenyo jogo manonego rowere kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda mar higa ma 2024 2025. Giwito oko bende paro mar ni gin ema gichulo kweth njore mondo mi oroch ng'anyo mag rowere. When the Albert Ojwang demonstrations were happening, even the goons themselves came out confessing. So please don't drag the opposition into things that are as plain as daylight. We know it. They will, of course, try and attempt to do this and the other. But even lying or insinuations require a little bit of intelligence. If the opposition are organizing these things and causing this, unangoja filimbi ya nani kukamata hao watu wa opposition? Kamata watu. Yeah, if you have facts about it, you are saying so and so is funding this, so and so is funding. Why are you telling us the story? Statecraft 101. Yes. Government officials, whether they are cabinet ministers or anybody, should never, ever, ever, ever make allegations. Why? Because they have the instruments of power, they can act. So they make allegations and tell you Wananchi to do what? The way he sent Murkomen to go and look at the shops in CBD,
let him come and see the kids who have got wounds, who have been shot, who are in bed in this place. And I want to say this, if there is no justice, there will never be peace in this country. Indeed. If there is no justice, Kenya will never be anything. So let the president decide whether he wants to be a statesman or a local village boy who has got power and money. We were not supposed to lose another life yesterday. We were supposed to honor the fallen heroes. This is one thing we want to tell President William Ruto. One of them was very far away. We want to tell him that, you know, when you introduce the politics of goonism, it's like riding the back of a tiger. No one is in control of those goons. Yeah. This is where Haiti has reached. Gulmar kanisni mapacho kamung'ere kaka National Council of Churches of Kenya oseoteko mathoth ma giwacho bila notiyogo e kinde ng'anyo ma Gen Z manotimore odiechieng' manyoro. NCCK lero ni kit njore, ndicho, nek kaachiel kod hinyruok mosenenore pacho ka e kinde ng'anyo thoth kendo gisingo chung kod anyuola mar jogo ma midhiero oyudo. Kenya is sliding to become a police state by the government of Kenya closing and switching off the main television and media houses. This is totally unacceptable and draconian and should not be done again. People should have access to all the information of what is happening in the country at all times, and especially at this time. We know that the closing of media houses in 2007 caused us to have almost a civil war. Let the internet not be touched by anyone, even when they are protest. We are deeply concerned that the government is seemingly creating a framework for manipulation of the 2027 general elections. The situation is so severe that the government is taking away more than 50% of anybody who is salaried, which the government intends to spend 4.29 trillion against the projected revenue collection of 3.3 trillion Kenya shillings. Where will the other trillion shillings come from? Is the government setting up Kenyans for higher taxation and more borrowing? We must communicate that we are tired. We are tired of living in government-manufactured poverty. Apisas magobila mawuok counties mane milambo ma Nyanza ne obagalam margi mariga kahiga e kanisa ma Kopere ma St. Paul's Homa Bay market apisas go kod familia magi e lwet Nyasaye kalore gi tije matek magitimo e kinde nyasi mar alamno. Obila ne ojiwo mondo bed kaluwo chike kinde magi tayo tijegi mok girocho ratiro mag jopiny. Ali Abich nigi ler. Iga ka iga pisas magobila mopogore mawuok e counties manitie milambo ma Nyanza, kamoting'o county ma Homa Bay, county ma Migori, Kisii kod county ma Nyamira chokore kanisa Kopere ma St. Paul's e boma ma Homa Bay e nyasi mar alama kende ni obila kaachiel kod familia mag-gi. Komisiona ma Homa Bay Moses Lelan mane en wendo modhial e kinde nyasi mar alama kawuono ne ojiwo obila mondo otim tijegi kod bidhruok makende ma ok girocho ratiro mag jopiny, kama bende ne ojiwo jopiny mondo kik I know there are a lot of things. We see a lot of dynamics around the country now. The clamor for a lot of things. As we call upon also the public to be law-abiding, what should really take us is our integrity. We have also to perform with a lot of diligence, and let's be just. Bishop mar kanisa mar Kopere Magaresa, Bishop George Muthaka mabendo chung'ne chendo magalam ne migawo mar obila e pachoka bende ne okone obila ni kata kinde magara kore gi jopiny to ginyis lony kod bidhruok makende ma ok girocho ratiro mag jopiny. I know sometimes it's under very difficult circumstances. It's not easy. Nobody can take it for granted. You do very difficult work. Like yesterday, I know most of your brothers and sisters in other parts of the country, they had a very difficult moment. Do your work with integrity at all times.
be men and women of integrity. Ne ojiwo obila mondo kik wigi wil ni tich maduong' manie lwetgi en chiwo arita ne jopiny kod mwandu ma gin go, kane okonogi mondo gitim tijegi kod chir ma ok gidonjore kod jopiny ma bende nyalo kelo hinyruok mag jopiny. All of you is to be protectors of safety and of peace. That is your mission, which is a noble calling. Therefore, you are participating in the work of God by keeping us safe and by keeping us having our peace. And therefore, your mission, you should never forget. Your mission is to love and to serve. Nyasi mralam makamano ne okelo kanyakla obila mag kanga, mag weko mag jela, obila mochung'ne rito le mag bunge, obila mag okwach kich, rowere mag NYS kind mamoko. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Waboduoge lipot motenore kod ng'anyo wadhi e kaunti wa Migori. Od bura ma Migori okalo budget maromo shillings bilion 10.8 mar kaunti no iko omenda ma G25,226. E budget no omenda maromo bilion 6.6 oketi ne tayo chenro mopogore opogore e kaunti no maidendo kaka recurrent, ka omenda maromo bilion 4.1 oketi tenge ne weche mag dongruok. E budget ni mar kaunti ma Migori mar komenda mar 2015 nyaka 2016 budget maromo bilion 10.8 omenda maromo bilion 6.6 oketi ne tayo chenro mopogore opogore mag kaunti ma idendo kaka recurrent, ka omenda maromo bilion 4.1 oketenge ne wechego mag dongruok. E budget no gin gik machalo kaka skunde mag nyithindo ma iluongo ni ECD, wamiyo barabara, ahinya barabara wamiyo pesa mang'eny bilion 1.2 nikech koth ne ochwe kendo no ywero yore, koro oket pesa mang'eny midhi loso barabara to gi thieth, yor thieth e Migori County koting'o miyo keto gik moko e osiptende manyoger ma pod onge gik moko koting'o nyaka pesa ming'iewo godo yien. Ka ipimo kod hik omenda mar 2014 nyaka 2015 mane oketo omenda maromo bilion 3.4 nitiere medruok kuom omenda ma oket ne dongruok e hik omenda ni, ka omenda ma itayogo chenro mopogore opogore mag piny owacho odok piny e hik omenda ni nyaka bilion 6.6 ka ipimo kod hik omenda mokalo mane en bilion 6.9. Migawo mar thieth moyudo omenda makore lach omenda maromo bilion 2.3 ka ilwe kod migawono mar apaya kod mano mar jotich kata public service management ma moro ka moro oyudo omenda maromo bilion 1.2. The roads have gotten the lion's share. The amount allocated to roads have gone up because most of our roads have been affected by the rains that has been ongoing in the country. Od bura ma Migori oyudo omenda maromo milion 957 ka migawono mar omenda oket omenda maromo milion 656. Migawo mar pur e kaunti ma Migori oyudo omenda maromo milion 630 ka mano mar somo, tuke kod kit chwech oyudo omenda maromo milion 638. E budget ni mar omenda mag 2015 nyaka 2016 migawo mar pi oyudo omenda maromo milion 674 ka mano mar alwora oyudo omenda maromo milion 499. Migawo malo ema oyudo omenda matin e budget ni omenda maromo milion 177. E budget ni mano puo kod mokuom MCS ka achiel kod spika modwano Christopher Osana ne owacho ni ober nikech omulo sectors ma yande jopiny dwaro, ka bende nitiere omenda mar dongruok ma oket ne wards ka ward chenrogo mag dongruok ma idendo kaka community projects. Nyocha ne wasomo paro ka waluorore e ward kendo wapenjo jopiny gik ma gidwaro. Pesa mar community omiwa to tune of 700 million. Ma ward ka ward onge ward moyudo pesa mathis ne 16 million. My ward benefit gi 18 million. En pesa manyalo identify project kaso executive utilize. Projects are actually informed by each honorable member, and they're informed also by public participation, where we involve the public to really understand what their real needs are in order of priority. And this is where now honorable members represent their people and speak on their behalf. Msemo Makalda Kanyarwanda Felix Okwanyo obede ni opoe budget ni wacho ni gima doher en ni koro kete tim kaka winjore mondo koro konyo ganda e kaunti ma Migori. Pesa ni executive utikode maber mondo at least jo Migori ne the value of their money. Koro kiketwa ni wan kaka MCS wan tich biro kalo kaka wasakalo ni to koro kodhi tiyo
mamiyo koro jopiny ger kodwa. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadok e weche mag ng'anyo manobedo dichi manyoro mabende koro ji kwane lal mopogore opogore. Johala kwano lal maduong' kotenore kod ng'anyo manyoro noweyo ka gik mathoth mapol kwan gi okoyangi nyomuki kendo dukni okwalo mono bende gichwe giwang'o moko. Jonjorego bende otemo muka guch bengi matin kata ATM moting'o mag bengi bore gwenge mag Githurai Kawuota Nyambaga nigi mathoth. Bang' ng'anyo manyoweyo oganda kowito ngimagi kendo jok mathoth oyudo hinyruok. E seche 12 bang'e midhiero mag ng'anyo nyalo yangore lela kendo kit lit mar ng'anyono ok ni mana kod jok man kod adhonde mag bunde kende, to adhonde makoch manyiso pek magikale e lwet joma undu manyoluchore kindi jong'anyo kendo weyo dukni duk sirith bang' kwalo gi pep. E boma madundo mag Githurai, aguch omenda matin mar toko omenda mapiyo piyo mar ATM e bengi mar KCB nyoyudo kastembe manyo onge kod password. Jokuoge manyo temo lodho omenda e yor angenge e ATM kata kamano ATM go nyotek matimata kendo onge pesa manyo giyudo. Mana kanyo ATM mar cooperative bende nyo gitemo kuny rabuon ka gitemo muko chuma molos godo kar kano omenda mag ATM. ATM machielo mabende en mar Absa Bank mabende nyo lap dhogi bubni ne kendo temo muko. Kata kamano chumbe motegno mag Jerman molos godo nyorido dendgi ndi ma jonjorego nyochweyo jony kode. E dir boma maduong' ma Nairobi, e dag mwandu kata duka mar Quickmart bende nyo gimonjo kod midenyo mar yombo kod mwandu. Kama nyo gichake kod olembe kapok giyombo kod mwandu moko. Obila mag ofwamb kich osemono mondo chak timo nonro mar ng'wamo joketho. Alwora mar Koja mabende yudore Globe Cinema dir boma maduong' ma Nairobi, johala kaka magoyo chapa nyo muk masindegi kendo chwo wang' kundegi mag uso kaka yor rucho neno mademin lugo ndachgi. They broke my shop and then after looting, that's when they accessed the other side of my neighbor. After taking everything inside, they just put fire. They put it on fire. But it has taken us several years to come up with such a business. But now all overnight it is done, completely done. These machines, they are big actually. This one are going for either 4 point something. There are several. Jirande mabende uso woche. Jorego nyocho wero duknigi. Nengo moyweyo. Kendo kwalo mwandu mag woche bura. Bang' turo dhoudi. Kende kuo mar wang' tekono. Jokuoge nyo kwalo mana mokwalogi. Kendo karege kwalo mana woche. Mag tielo mar korka cham kende. Mag woche bura. Maderom selling selofu 500. Then nyagi donjo gi kae. Kagi se donjo ka to gituomo kiono. Then kagi donjo gi then gimuko kacha. Then gikao pe achiel mar woche gi dhi kodo. Then gimuko mache iye kae. Koro jok manyien tie security details manyien nitie. Emanyote mamosimo maino. Koran ka mondo gokinyi ema ka confirm tanwang' ka woche giting'o side achiel. To partner gi odong' koro tielo konchiel nitie konchiel onge. Koro kago kwano tanwang' ka it is a big loss anyway. Koro nyalo give mar milioni. It is around half M. Walivunja ya wakaingia nguo zenye zilikuwa zimefika hapa walitoa wakarusha nje, then zenye zilikuwa zinachomeka nje walirusha ndani ikawasha duka ya so tuko tu hivyo. Johala mag masinde to kod simbe mateko gi thoth bende okwal ka kweth njorego nyolal kod laptope bura. After maybe 2 hours or 3 hours, they managed to break in. They started with the shops zenye ziko chini, wakafungua main door, wakakuja like the whole building. Mimi nauza laptops and vitu za IT, and unfortunately I didn't have that thought of going home with my stock because I thought it will be maandamano ya kawaida. Ekinde mwenji makamago jokuogego manyotiyo kod thuolo mag ng'anyo kendo ketho teko stima kunde manyo gikwele ka gipudho oko wang' dede kata CCTV mademi kao tipo mage. Na inakaa ni genge imeorganiziwa, ni kama ni genge inasimamiwa, kwa sababu hakuna vile watu kama
Gen Z watakuwa watu mamilioni kukuja kuvunja maduka na kutoa. Magi moko kuom lal ma johala kwano e dier boma Nairobi kopotende kod kit kaka ng'anyo manyoro nyochalo to kon mano kende. Giluwo ni ohala ok dochako bed machal kendo nikech giseche gendi moko kuom ohala margi olokore mana mirni. Walter Nyabaga, Ramogi TV, OTC, Nairobi. Ramogi gi lipot ma Walter Nyambaga kaka johala ywak kendo kwano lal mathoth mana giyudo e kinde ng'anyo mar Gen Z odiochieng' manyoro bedo ka wakaw yo. Kata kamano kapok wakaw yo nitie jogo mane achiel kachiel. Kamano Steven Otiyo Mwalimu Bora ka intiere e gwenge mag Masindo wacho nena ka intiere kod senior principal Eli Odoyo Akonya, Carol Steve Otiwa, Woody Favor Trevor Otiwa gi Lovelyn Fezi Belenzo Otiwa wacho ni duto neno erokamano kuom kete Ramogi TV. Lian Wawiti neno ote mari Mary Ramsey, Cynthia Origa, Quinto Duor kod Fidel Godfrey duto mabe neno Ramogi TV gi sani wabiro gi thuolo mar somo ote go e kinde mabiro. Kata kamano kik idhi mabor, pod wantiere kod mathoth moikoni. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo. Let's go. TikTok nego okuodo. En kod teko nyadiriyo enego kuodo, kute, lwang'ni, kikune kind kute mamoko. Limagrovet mantie machiegni kodi kasto penj yath mar TikTok 550 EC mondo chieg magi kod jamni odage gi makare kendo mi yuto mamalo. Osho, we grow with you. Nyako manitino osekawo pacho wadu. Niti? Anaparo kamano. Kata ka nyakono ber machal nade, an okane kako nyalo bedo chi wuoda. Okane gima ber kuome. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Chenro en mar ang'ich welo kawadhi nyime. Anyuola mar jogo manyo wito ngimagi ng'anyo manyo bagi kod rowere mag Gen Z ywago ratiro mag jogi magiwacho ni nyonegi kayiem. Nyaka sani ji ma kwan gi ohinga 16 oyangi ni osewito ngimagi gwenge mopogore opogore pacho ka. Simfros Okinda notwa kod moko kuom anyuola kendo losonwa lipodni. Mirimolo chuny Winfred Wangari Mwangi miyo majaigni 22. Odiochieng' manyoro Winfred Nyerek dhi nyime gi odiochienge kaka pile korito wuon ode manyo dhi manyo mondo duog pacho. Ameniacha na mtoto yako na 2 months na huyo mwingine yako 2 years ako na cerebral palsy. Like I don't know even what I'll do. Just want justice, like justice for that person. Rem mar bedo chiliele kendo don kod nyithindo 2 matindo mone loso kodwa. Winfred neloso kod chuore mogik ma oyang nyinge kaka Kelvin Njau e kar sa 9 kama ne oro ne pesa mondo med gi men godo kendo manyo machielo monyalo luwo kodok pacho kaluwore ni ng'anyo nyotedore. Ne ok ong'eyo ni mane dhi bedo twak gi mogik kod wuon pare. E kar sa 12 mamidhiambo kochako goyo simu mar ng'eyo kama jaode manyeri kowuok e tich osechopoe. Kanye manyo yudo ote manoturo chunye kuom jal machunye ler manyo kao simu e lwet Kelvin
Toka nosechele kod magina mano nyise ni Kelvin owito ngimane. Kar kano ringre ma City ne yudo welo mathoth mopogore kaka sane medo sodo. Lit kod mirima ne opedhore enda wang' ji ka mirima ne muomogi. Simbe igoyo kanyola temo choko paro e wigi mojukogi. Ma en Fatuma Opango. Waigi Ian Opango. Ian, majahigni 17 nyodhi ng'anyo manye timre boma mar Rongai, kaunti ma Kajiado. Nikauliza wenzake, Ian ako wapi? Wakaniambia Ian alitoka asubuhi akienda maandamano. Kwa sababu nilikuwa na shida ya mguu, sasa nikaambia jirani yangu mimi siwezi kimbia wala siwezi nini na mguu yangu hii. Mkienda huko juu mkiona huyo mtoto mwambie arudi, Rongai sio kuzuri. Ian no ma ejarit ne modago Nairobi kam temoni manyo Ian nyochope kar kano ringre ma City. Ni kwa simu yangu mtu akanitext akaniambia, mama Deno, umeona hiyo yenye imetendeka? Kuna kijana ameshutiwa, alikuwa na t-shirt ya red na long ya jeans na ameshutia pale karibu na Bailey hapo Naivas. Nilipoangalia picha nikapata ni mtoto wa ndugu yangu. Kwa machiele gweng maisani kakumini sublocation county Mama Chakos, anyola machielo yuago wuod gi majahigni 21. Maina chiel kuom rowere ariyo manyo chiel kod magina gi obila ma owito ngimagi e county Mama Chakos. William Musimi Mutevu ma anyola oyuago kaka jana mamuol kendo maonge weche mathoth no chiel kod magina nyadi biche Bundeye. For the past 1 month amekuwa na matatizo ya akili. Amekuwa akipelekwa hospitali na maombi. Risasi alikuwa amepigwa hapa mbio. Ikatokelea mbele. Nyo wito ngimane koyudo thieth Matu Mission Hospital. Eji moro mantiere Karatina, rawera moro no mosothone yo ma omako dhoji mathoth. Kenneth Uma ne rekti morako mare, esamane magina manyochim kuom jong'anyo bayo yom, kendo donjo gi dirisa ma ogoye, gino manyochwe okawo ngimane. Kuna kijana yangu anafanya Webuye District Hospital. Akanipigia simu akasema, Dad, have you got any news about Ken? Nikasema no. Akasema haujongeleshwa na mama? Nikasema bado. Akaniambia kwamba Ken is no more. So nilivyofika Karatina Police Station, nika request kuona Deputy OCS. Kanieleza ya kwamba ni ukweli, kijana yangu alikufa kifo ya risasi, na akasema ya kwamba hakuwa kwa demonstration. Motelo ne thone Odhiambo Victor mane en japuonjre kar tiegruok ma Thika Technical Training Institute none mbui kod nyadendi moro ka gichomo ng'anyo. Odhiambo en achiel kuom jong'anyo manonegi e kinde ng'anyo e boma ma Thika. Kamano bende anyuola mar Brian Dungu Wanjiru manochiel kod magina kendo negi Olkalau Nyandarua dhogi omoko ka giywago wuodgi no ma bende jahigni 17. Brian ne en nyathi mar 4 e odgi kendo tok tieko klas 12 nogoyo rako mar goyo picha kod goro dend ji e boma ma Olkalau. Magi mana moko kuom anyuola moseyudo ringre nyithindegi e wi ji moyo 16 ma wachore ni nyonegi e ng'anyo manyoro. Anyuola gi koro ywago ratiro mar jogegi. Wach mosir kod joked ratich oganda madwaro mondo ket lokruok e kaka obila rakre gi jong'anyo. Ang' momiyo nek dhi mbele to jogo momi jukumu ma mondo ng'iwa ok pok ong'iyowa maber. To kata mana chike mantiego bende waywakni. Kwa mfano, the National Corona Services Act poko be omiya teko makoro chako tich ma en gima hinyowa sana. To mar ariyo bende pod teko ni mana kuom polisi ma pod nyalo mako polisi wadgi. Koro ka polisi ne maneko to polisi no kende man gi teko ma mako polisi wadgi maneko. Koro IPOA to nyalo konyowa nadi mondo polisi maneko mondo mak mara moja. Kata obedo ni piny Kenya ni kod historia mar rem chiwo ratiro ne jogo moneg e yo magalagala, anyuola mag roweregi wacho ni chunygi biro mana kwe ka giyudo ratiro ne nyithindegi. Simfros Okinda, Ramogi TV, e kar kano ringre mar jomotho ma City. Ogai Mado Martha Koome osingo kawo ndamo mar chik ne jogo manotia mach kendo wang'o doho mamalo ma Kikuyu e kinde ng'anyo mar 10 manobagi tich adek e pachoka. Koome oseojonjore manodonjore ng'anyo no mano winjo bagi yo mamuol kata kamano yango ni jotije duto 23 matiyo e dono ne okohinyore e kinde monjno. Lidio Keo Nigiler. Piny Kenya ne ochiwo ka kwano lal maduong' manoneno e kinde ng'anyo manobagi tich adek. Ng'anyo mane iparo godo rawere manowito ngimagi e ng'anyo ma higa mokalo mane kwedo paro mar chik mar omenda.
Kethruok ma kama ne oneno nyaka doho ma Kikuyu manotia mach gi jong'anyo ataro mar geno mane nitiere ni ng'anyono ne ichan bagi e yor kwe. Ogai mar doho Martha Koome kawuono nochopo doho no ma Kikuyu mar chwoyo wang'e kethruok mane oneno e doho no. As you can see, it was razed to the ground. The extent of this damage is not just an act of criminal elements, but an act of terrorism. We must find a solution to relocate this court immediately so that we continue to render services. Oseo kang mano okaw gi moko kuom jonjore manodonjore e ng'anyogo kendo wang'o doho ka koro singo neno ni okaw negi ondamo mar chik. I believe the majority of Kenyans who came out to demonstrate, to assemble, to peacefully present their petitions, and also to commemorate the loved ones who are lost or the loved ones who were hurt in 2024, came out in good faith. But they were met by other elements who took advantage of that situation to cause destruction. Koome oseo monj makamano gino mowacho ni en kuyo ne doho mapachoka ka olero ni ogik sama koro nyaka pogi ler gi mudho kendo rach gi ber kata kamano oyango ni jotije duto 23 mag doho no ne ok oyudo hinyruok moro amora e kinde monj no. We are grateful nobody was hurt here. Our 23 members of staff who work here are all safe. They have been accounted for. So today we are here to commensurate with the residents of Kikuyu and assure them that all efforts will be put in place to ensure that the wheels of justice will continue to roll. Okwayo mondo miket pogruok makare kind ng'anyo mamuol kod ketho mwandu kowacho ni ratiro mar ng'anyo ok oyiene jonjore donjore e ng'anyo kendo ketho mwandu. For us, a court is a temple of justice where people come to seek justice. And our worry today is what is going to happen to the justice seekers who come here every day so that we can resolve the disputes. Kethruok moko bende nonene kaunti ma Nyandarua kama no wang'e nyamburko 26 mag sirikand kaunti no manoreko chunge sub kaunti ma Ol Kalou. Nyamburko 21 ne pod tiyo ka nyamburko 5 to no sechung ka pika 18 mag kaunti no bende no wang'. E kaunti ma Kiambu tesendo bila mama Kongeni no monji kendo nyamburko 2 ne owang'. Monj mano weyo ka obila 30 do hinyruok. Tesende obila moko mano monji gin kaka Dagoreti, Juja, Villa, Molo, Rongai, Matu kod Maimayu. Lydia Okeo, Ramogi TV. Etielo mokwongo e pachoka counties ma Nyanza ne obuono bago ng'anyo dichi manyoro e ng'anyo mar aparo were mana witungi magi ng'anyo maiga mokalo 25 kendo kwedo teko mathoth ma pisas magobila notiyo kuom jopinyo na kaka Millicent Adhiambo leronwa. Gilero ni ondamo makamano ne gikaw nikech ging'eyo ber kod rach ma ng'anyo osemiyo gi kinde mokalo ka giyango ni girwako piny owacho matiyo. En historia mane ondiki e thuolo mokwongo e counties ma Nyanza, ahinya to Kaluo kochakore Kisumu, Siaya kod Migori, ma kuom kinde ong'e kod ng'anyo maratipo. Kata kamano odiochieng' manyoro, much ng'anyo ne ok omienje kata matin. To kata obedo ni Homa Bay, to picha no mako ng'anyo moro matin. Adieri en ni ok ne obage kaka ibagega kinde ng'anyo mosekalo. Penjo maduong' koro en ni to nang'o? E kaunti ma Kisumu, jodak kod johala yango ni mana kaka lwang'ni ber mathoe chak moloyo mathoe cho, ne giwacho ni gimoro amora ber kod gikone. Ne gineno ka gidhi e ndara to helnigi nyalo bedo mokethore. Ok ni wakia dhi e ndara, wasebedo kwa dhi e ndara to nyinge osega luongwa ni watu okung'oa reli. Osenyiso weche mang'eny. Nikech wan kaka bango kura ne wachalo lwang'ni. To lwang'ni ber mathoe chak molo mathoe chojo kama. Wasebedo kwa go koko igni from 207. Iwacho ni a good dancer knows when to exit the stage.
wan wabeduru gi kwe, watimo wando, uneno ka police station okwa wango, supermarket okomuki, bank wani okomuki, wan gi kwe. E kaunti ma Siaya kod Homa Bay, jodak kod johala yango ni ne gisewuok e weche ng'anyo maketho negi mwandu kaluwore kod twak mane jotendgi obago kodgi mar nyayo kwe mondo dongruok omed biro kaluwo kowuok e sirikal mar broad based. Leaders magwa mosebedo kawuoyo kodwa kulingana kaka koro sani wani broad based government mondo wach ng'anyo wawerego mondo Siaya be obedre gi dongruok. Ng'anyo kelo thoe mang'eny kendo ng'anyo miyo kata jonyuolo bedo kiondko chien. Wan kako ganda luo weche mag ketho mwandu ne waseweyo, wasewacho ne weche mag ng'anyo ne wasetieko. Wadwaro dongruok. Kenya duong' molo ng'at achiel, to piny manigi kwe nigi dongruok. Koro ka Raila dwaro nwa dongruok to gi kwe, onge tiende mondo wadhi e ndara. Ndalo mano wang'anyo ya wakane loko wachna ni maandamano ya wajaluo gwana rusa mawe. MCA Mamaket Milimani Seth Kanga kod Easter Okech manja kanyo e riwruok kedo ne ratich joma mine okoni jonyanza wang'ni ne okichre gi chien kaluwore kod ber gi rach mang'anyo osebedo kamiyogi kinde mokalo. Bende ne giko ne gichiwo thuolo mondo Kenya one ni timbe njore mamiyoga iyanyogi kendo iluongogi nyinge ma ok odhi kare bende nyalo timore kuonde mamoko kinde ng'anyo ma ok nyanza kende. Wasing'e ber ng'anyo to wasing'e ber rach ng'anyo. Omiyo pan jokanyanam nyonena kendgi maonge ng'ama onyisogi ni kik ging'any. Wan wadwaro development. Ng'anyo ma wawacho gi opogre gima ji ne paro ni dhi timore mondo wach ni kanyo hotspot, kanyo ji jokuoye, gik moko lokre nikech jonjore gintiere kara gintiere kuonde te. Ewi mago duto kwayo gine sirikal en mane. Kisumu ka men ga mother of maandamano to ne onge maandamano kata matin. Kwa da kwayo rais ni the few individuals madwa kelo koko akwaye ni implement kazi mtaani. Gini bro duoko weche mang'eny piny. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Na kwa Ramogi Talk report na wakao yoyo katika mano kikiri mabor wadugo giweche magtuke. Nairobi, bende isei korine Fish Market Live, Nairobi Edition. Geso tarik 28 dwe mar auchiel higa niendi kochakore saa 7 mar odiechieng' nyaka che. Costa Ojwang gi The Fishers Band kelo ni budho mapek Uhuru Gardens, Nairobi. Jongolo kaka Susan Owiyo, Prince Inda, Winyo, Bran Sigu, Okelo Max biro kelo ni ngolo ma live e stage. Kautiko mari sani kokale social media pages mag Costa Ojwang mondo idhi winj meet mar Fish Market Live Nairobi Edition kosirni kod Ramogi TV, Ramogi FM kaachiel kod Citizen Digital. Kick by Royal Mabati Factory Limited yud mwandu wa ginengo mogonyore e uso mar dir higa. Corrugated to kod box profile e nengo mar sling 405 kende mita ka mita. Brick tile e nengo mar sling 482 mita ka mita to kod roman tile e nengo mar sling 517 kende. Bed mus wakel ni mwandu ni nyaka idhudi kamora mora ma intie pachoka. Gochno e namba ma en 0722 auchiel adek aboro kata ket oda mari e mbui ma en www.royalmabati.com. Poinchwani sama client obiro, sama in gi nyathi matin, wan gi PS, nyalo tugo sama rito. And then ng'ama duong' kobiro sama rito service wa offer some drinks sama rito. In a way, nyalo miyo we feel near your part and parcel of us.
Otieno makawono nyako Ramogi e pap Master de Charlie mantiere Paris e piny ma France. Ja Kenya jang'wech marahuma Faith Kipyegon biro temo keto rekod kaka miyo mokwongo moringo mile 1 e bwo dakika 4 e